kod system. Puonjori en tiere koso onge, koso en mana paro mar dhano. No, ok en paro mar dhano. Deep state tiene niya. Jogo ma jatelo mar piny oketo machiegni kode. And inya yudo ni ng'ato nie sirikal to ok en e deep state. Kawuono kineno headline mar gaset mar Nation, ogolo jogo mas president consult kao pachgi e weche moko malich mag sirikal. Ema yudo ni ng'ato nyalo bedo ni nie sirikal, ranyisi madwa chiwo kendo en ndalo mane Raila Odinga ne prime minister. Raila was in government but was not part of the state. Koro emo milonge ni pok ni jokilonge ni deep government. No. Government oting'o ji te. To jogo manie steering wheel mariembo sirikal miluongo ni government ni gin dhano buora, ng'amotelo ne piny gi dhano buora. Samoro nya yudo kata ni president himself oket tenge gi jo deep state. Jo deep state gi nyalo dhi magol plan mar golo president. Ineno kaka samoro kus timore. Jomoko manie deep state ka oriwo paro magiwacho ni koro president ma koro wagwe thoko mondo waket ng'ama kama mondo watim gima wadwa timo. Koro deep state is not always the president. Yes, thothne all revolve around the president. To president be ka okotang. President ka okotang kaka sana president ma samoro health margi ok ber. President ma samoro iki gi ng'eny ahinya.